Bang' rito kuom thuolo mar higni 2, gikone to oganda jo Kenya ne oyudo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero IEBC. Odheru mar IEBC kata kamano opong' kod weche mapek ma nyaka girakre go aching' kaka yo mar yango ne jopiny ni giromre kod ting' mar miyo jo Kenya yiero mar ratiro e higa mar 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa osigo mapek mochomo IEBC. Ote maduong' mar ogai mar doho Martha Koome ne commissioners manyien mag IEBC e kinde nyasi margi mar chamo muma ne en duoko yie mar oganda jo Kenya kuom IEBC. Mae en wich bar maduong' mosebedo karamo wi jokombe duto mag IEBC chakre tend mosenindo Samuel Kivuitu, Isaac Hassan nyaka mosenindo Wafula Chebukati. Jopiny kod josiasa osebedo gi to ewi piny Kenya bago yiero maduong' e yo man thuolo kendo ma ohuyanga. Ma bende e osigo mapek mochomo kweth mar Erastus Ethekon duoko yie mar jo Kenya kuom IEBC. Bed koro kik wabed gi barruok. Gima notimore Cherera miluongo ni Cherera 4. Iyudo ji 4 oungore konchiel, ji 3 ni koni. Mano e gima IEBC nyaka ne ni kik chak timre kendo. Kik chak timre kendo nikech kotimre kamano to ibiro yudo ni koro adiera mar ombulu onge. Nyaka gin ka commission giriwre gi bond. And emomiyo amor ni gidhi e training kendo gidhi yudo opportunity mar bond kaka commission. To gi bond kaka commissioners kendo gi bond kaka gi secretariat margi, technical staff margi. Nikech bonding no ema biro miyo gi understand ni to chik monego walu en chik mane. Kaluwore gi kalenda mar IEBC, ohinga mokwongo ma nyaka gikal en bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 6, kaunti 1 kod wards 11 dwe mar 10 higani e yo madhi miyo jo Kenya geno ni ng'utgi oromo jok. Ute chung' od bura ma idhi bag e yiero madundo dwe mar 10 higani gin Ugunja, Magarini, Banisa, Mbeere North, Malava kod kaunti ma Baringo. Nyaka giland ne jopiny ni wang'ni wadwa ni mondo watim kura ni moko kwal munyalo kwano kendo unyalo bedo gi faith irwa. To mano nyalo mana timore ka gin be giwuok oko ma gitimo by election gi maonge ng'ur moro motimore. E yiero mar 2013, 2017 kod yiero maduong' mokalo, ng'ur ne owuok ewi jogo ombulu mane osetho, mane ochier kendo luto ombulu e kinde yiero maduong'. Kaluwore gi riwruok mang'iyo weche mag yiero e pacho kae ILOG, yiero mar 2017, jogo ombulu maromo 143,530 ne orwako e rejista mar IEBC e yo ma ok oyangore. E kinde yiero mar 2017, jogo ombulu maromo 169,646 ne ondikore nyading'eny. Maduong' kabisa en luoko register. Luoko register, mago wabed gi register manyien maler makende. Mano gima kata ka gidhi kacha to iyudo nyingi kacha. Nikech ywak osebedo ni nitiere ombulu moko mane chal ka gima nomedi ndalo mane Uhuru ne en president kata ndalo machon. Mano e gima dhi duoko jo Kenya dhi bedo gi faith, trust, confidence kuom IEBC. Ka gise register ji, it is important ni mondo gi clean register ni. Ong'e register ni ka nitie errors mondo errors go obed cleaned. Okay? Ka nitie dead joma nosetho, giti gi information mani kaka births and deaths, nikech tinde almost everybody motho bedo registered. Mondo gidwar ane ni joma mosetho to be gin e register wani mondo gigol gi nying gi e register. Midhiero machielo ma IEBC manyien nyaka chomorego tir en lony manyasani ma piny Kenya osebedo ka tiyogo e bago yiero. E yiero maduong' mokalo, dwaro mar riwruok mar NASA mar yawo kuku maduong' mar kano ombulu mag tend piny kata server mar yango adiera ewi ombulu mag tend piny ne ogore e lwanda. Kambi mar Smartmatic mane otelo ne yiero maduong' mokalo ne otamore yawo server mag IEBC ka giwacho ni yawo server makamago ne dhi rocho ratiro maggi. Mae ne okelo penjo mathoth ewi adiera mag lony manyasani ma piny Kenya osebedo ka tiyogo e weche mag yiero. Ere opportunity ma technology no biro miyowa? Be onyalo miyowa chance mar yawo server no? Koso server kose gine tinyisowa ni joka pod nindo. Okay? Yeah, nikech internet ok nindi to ninyisowa ni kia jomoko ne nitie France mane pod nindo. KIEMS kit ma IEBC nigo nyalo timo gigo duto mwadwaro. Ochalo kompyuta. En mana ni jok ma tiyo gi IBC gi josiasa moko ema ok dwar ni mondo gigo duto ma KIEMS kit nyalo timo otim. Nikech KIEMS kit cha kane inyalo weye mondo otim tije kaka otimo e pinje maoko, en ni kigo kura achiel to ondiko nyaka ondiko nyaka Nairobi. Wach moro ni wadwa rito nyaka godhiambo gotieno koka idhi kwan gimoro kumoro ni mae e gimomiyo kura iywak ni ikwalo Kenya ka. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Osara mar jopuonj dhi medore kod maromo atamalo 29.5 ne jopuonj mayudo omenda matin mogik e ogirimiti manyien mar riwruog jopuonj kod duol mandiko jopuonj TSC ochuo e kokgi. E winjruogno,